Duncan yena mar mondo mi arwaki e twak okinyi ma kawuono. Ito pachien mane kalure kod gino makoro kata nyaka sani koro jatend piny Kenya William Ruto owuok kowacho ni rowere gi mago mag Gen Z makoro sani koro kete tesre ni nyalo bedo ni nitiere joma tiyo kod gi marach ahinya te yor ng'anyo makoro osebedo katimore mathoth ahinya e pacho kae. Duncan. Erokamano ahinya Joyce. Nyalo bedo ni rowere tiyo go marach, nyalo bedo. To e yo mane? To sirikal kaka ne osiepna ni osewacho ka ni sirikal nigi jo intelligence maling'ling makade bed ni rowere tiyo go marach to jogi ong'e ni jok mage matiyo gi rowere marach to nego ni atua mane magikaw ne jok matiyo gi rowere marach. Koro sirikal ka giseng'eyo ni jogi tiyo gi rowere marach to gikoni in ng'ane gi ng'ane tiyo gi kijende marach e dhiro mana ajenda ni tidhi kawogi tigologi e rowere tiwero rowere koro timo mana girgi kaka ne gitimo tigolo jokeigi. To sirikal ong'eyo jogi kendo ging'eyo maber to ok gidwa kawo negi atua. Koro ang' giriwo gida kawo jogo te giriwo ginyuando gi rowere go te nitiyo kodgi marach. Koro gikawo to genyo go rowere ka manyiso nang'o ka sirikal odhi to golo joka e kuom joma gikon tiyo gi rowere marach to rowere dong free ni kata ka gin gitimo maandamano to giketh gik ji. Kata osiepna ni osewacho ka ni rowere ka wan wadhi gi ng'anyo to ok waketh gik ng'ato. To jok mitiyo go marach bende nitie mokadagi nyalo bedo kaka nawacho. Koro jok mitiyo go marach gidhi kawo rowere moko e iwa ka ma ikawo itiyo go e rocho ng'anyo wane moko ikawo itiyo go e kwelo gikwalo gik ji giketho. To koro adiera asewacho ni nitie moko mitiyo go marach lakini adier to wan nitie gik manotero wa street matero wa e ndara kacha mane kanochakre kata higa mokalo mar 2024 ne wan gi agenda wa mane wawacho ni finance bill cha ne hinyowa. Ne wawacho ni leaders wagi nyaka bed gi accountability to mago gik mok timre nyaka sani pod wan mana ka gigonwa korgi gin jok makonwa mana gogi ko wacho ni gitimnwa kama to gigonwa mana gogi. Koro wach mar ni rowere tiyo go marach to en a political statement ma sirikal dwaro ni gi survive go. Adier moko tiyo go marach to ng'enywa to ok tiyo go marach. En mani ni kizungu wacho ni whatever you cannot control you have to be brand them in such a way that they will look like terrorists. Koro mane gima sirikal timo mondo koro giketo wate kacha ni rowere te tiyo go marach. To terrorist mabindi mulo kanyo nikech adiera wasebedo ka waneno ka jatend migawo mochung' ne weche go magarite pacho kae mano Kipchumba Murkomen bende nowacho bende odiochieng' manyoro ni ok en ng'anyo ni en loko loch. Penje ni rowere madwa loko loch e pacho kae ng'ato tiyo kodgi e loko loch ataro mar chik kosango matimore. Duncan. Koro ka Kipchumba Murkomen wacho ni nitie ng'ama tiyo kodwa matemo loko loch mar piny Kenya, adier nyalo bedo ni en adier to wan kaka rowere to wadhi e ndara ni mondo issues wa raised mondo bed addressed. Owacho ni waonge jobs to sirikal to ok nyalo miyowa tije te lakini kata pile sirikal ok en ng'ama miyoga ji tije. Sirikal wawacho ni create man environment. Private sector all of the time en ga biggest employer kata ma create ga job opportunities. To kata ka private sector yudo ka luasi moket ne gi matiyo bende ok ber. Koro wadhi kacha mondo wawinj ni sirikal owinjwa ni kata luasi ma gikete maber ma kata mondo ko wanyado tije ok ni sirikal kende to kata private sector koni to nyalo bedo ni joma tiyo ng'ato nyalo donjo ng'anyo ni kara wae jo ng'anyo gi ati kodgi koro gichop sira kata gigol jatend piny. Mano be nyalo bedo. To ka mano nyalo bedo to jo maling'ling jo intelligence mosiepna ni wacho cha gitime ang'o ka giseng'e jogo gidhi gikaw jogo igol ni bwana in wang'e gima idatimone in idwa loko loch mano ma en ataro mar chik tigole ei rowere. Iwinjo Joyce tigole kuom matiwenyo rowere to timo girgi kaka ne gidwaro. Ten mane sirikal be kaka wacho gidino no mana itigi kwangisoge ne gitim kama tiwinjo ma gin gitimo kama kendo gitim kama nyocha ka ne nitie maandamano machieng' sabasaba rowere no to mang'eny kabisa. To nyocha ka kendo kiwinjo ka kata nyoro kene nyocha kiwinjo ka jatend piny William Ruto ne wuoyo to kunok ne le jowa mane kata ne owito ngimagi en owacho mana ni koro jo criminals koro shoot tiendegi. Koro wawuoro ni criminals magi shoot tiendegi nikech pile giwacho ni criminals ema gidilgo to jong'anyo mamuol makata ne onge jok moko bo kata jong'anyo ema hinyre. Koro wapenjre ni kara sirikal ni en sirikal marito wa koso negowa. Hilary Ng'anyo mano ma Sabasaba.